dwe mar ariyo higa mwantiere ni. Kwa kanyo ni migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa ochiwo milome ne jodak kaluwore gi sieko mar tuo wang' masani landore. Apisas mag thieth koni giseyango ni tuo no mane gifwenyo ndalo ariyo mokalo osemako dhano mohewo gana achiel kendo landore mapiyo. Joja oko ni kod ler mathoth. Luoro sani okwako jodak ma Mombasa kaluwore gi muoch mar tuo wang' masani landore malich mokalo e kor gwenge. Kaluwore gi moko kuom jodak, nyaka sani pok giyango gima kelo tuono maloko tong wang' bedo makwar to kod kaka inyal gaa landruok mare. Habari za ugonjwa wa macho tuwaziona kwa mitandao, lakini hatujafahamu hasa ni mipango gani serikali ya kaunti imeweka ili kuweza kuhamasisha watu ili waweze kujikinga na ugonjwa huu. Kitu inaenda kwa spidi moja mbaya sana. Ukisikia imezika mtu mmoja hapa, tena kesho imezika mtu mwingine mahali nyingine. Kwa hivyo hatujui yakiingia mashule, ikiingia makanisa, ikiingia bali watu wanakaa masoko huku, itakuwa vipi? Gikoni nyaka sani pok gineno kang' mora moketi gi tend kaunti mar chiwo lere wi tuono mamako nyithindo kaachiel kod joma dongo. Inastahili kuwe kuna sehemu ambazo zimewekwa mahususi kwa watu, edha kunawa mikono ama watu wawe pia wanajikinga kusalimiana kwa mikono. Lakini tunaona mambo yanaendelea kawaida, watu wanasalimiana. Sisi kama Wakenya wengi hatuna ufahamu. Ni kitu inaweza kawa inaweza kuwa inamalizwa kama tungepata ufahamu. Kama hiyo maji, bengine kuna dawa inatakana uweke kama protection, so that watu waambiwe ni dawa gani, watoto wasiumie ama kina mama ama watu wote kwa jumla. Kata kamano, apisa maduong' e migawo mar thieth Mombasa koni gidhi nyime kod chenro mar chiwo ler na jopiny ewi wach tuono. Awareness imefanywa tayari. Sisi ndio watu wa kwanza ku make hiyo information public. Tukatumana circulars kwa all the sub counties kuonyesha kwamba kuna ugonjwa ambao notice. Wakati wakifanya reporting yao wakatuonyesha kwamba kuna significant increases. Ranyisi mag tuono mar wang' en wang' bedo makwar kendo mailo, bedo mokuot, luoro ler mathoth, ololo marachar kod maratong' chokore wang', wang' neno mamirimiri kaachiel kod bedo gi rem. Ma timore bang' piny libamba ma Tanzania bede golo siem ne joge kod chiwo yore mag gae bang' tuono muoche pinyno mar Tanzania. And it is just basic hand hygiene practices that we need to wash our hands properly. We need to avoid contacts with surfaces that are maybe infected. We need to avoid use of sharing of towels and beddings, just to make sure that whoever is affected needs to go to the nearest facility. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Migawo mar thieth ochako kang'